winjo gram network mar jatend piny owacho ni mana kaparo ni hola mar Hustler Fund no yange chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 11 higa mar 2022 nyaka sani kinjo kaka jatend piny Kenya loso owacho nyaka gi sani transactions mag omenda ma bende osehola gin siling milion 42.5. Bang' mano owacho ni oganda mano maromo milion 20.2 bende oseyudo kony mano mar omenda mar Hustler Fund madirom siling bilion 30. Wacho nyaka gi sani kotenore kod bilion 30 mana mosechul en siling bilion 19.7. Ka bende wacho ni customers oganda maromo milion 7 gin repeated customers. Okang' mar ariyo mar hola mar Hustler Fund ineno ka ubro kelo resruok ne jo ohala chama kanyakla kod karam na riwruoge mag saga. Akeni Odhiambo Ramogi, akeni winje yo makare. Awinji sound no kawinji maber but apani adwa wuoye wacha Hustler Fund. Jatelo omiyowa gima is the ideal Hustler Fund. Ni the ideal Hustler Fund no nego bed ni golo these predatory fintech lending companies. Ideal Hustler Fund no nego bed ni konyo oganda mang'eny kendo obedo easily accessible. Ideal Hustler Fund no nego bed ni miyo wabedo gi some form of liquidity. Mano is the ideal. The reality is a different story. Nikech iyudo ka the predatory companies are still here. Hustler Fund is 50 billion. The demand for microfinance gi pesni matindo tindo miholo pile ka pile fintech gi is well over 200 billion in a year. Kori iyudo ka Hustler Fund pokochopo kumonego bed ni as in pokochopo amount ma jo Kenya dwaro on a day-to-day basis. Mano tiende ni inyaka Hustler Fund to pesa no room michaki dog kuom tala, michaki dog kuom branch, michaki dog kuom jok mane rais wacho ni are no longer in business go. Koro apani mano kanyo rais is joma informe apani okomiye details maber ni Hustler Fund ni nitiere kaka pokochopo kumonego be no chope. Product magikelo mar ariyo ni en bar grube ma ng'ato ji nyabiro kanyakla to holo pesa no kanyakla kaka group. Mano ber. Kendo apani nyakonyo. But shida mar pes group ma waseneno a youth fund, waseneno a women fund, waseneno a wezo fund. En ni jikawe ga kanyakla kaiti poge ne jok mokawe go kaito ng'ato chame kaito chule koro bedo lweny. Koro yudo ka okokony kama duong' kendo okokony kako nego bed nokony. The other problem of it also any yudo jok ma winjore kendo ging'eyo ni mayo ohala magidwa timo kanyakla bende bedo tich matek nikech sawa ubiro kanyakla but ng'ani pache richo odwani mondo cham pesa muholone. Ng'ani pache opogore gi pach jomoko en odwani utimo ohala moro to uno dwa timo ohala moro. Koro gina pesa michiwo ne group ni osebedo kochendo. Research has indicated ni otheko ma ka ber to pesa magiwacho ni manyo gichiwo mar individual ni ema ni medo to bedo depend tinya yude pesa moro malong'o ma